Kwa dhimbele nyakoro mgajuang duond bura mar Kenya Union Party KUP osechako chenro mariembo jokanyo mage ma osedhi ataro gi chike mag duond burano. Jod bura ma Pokot South David Kosing en achiel kuom jotelo mag KUP masani oyudre kamarach. Kosing itudo gi ketho mar dhi ataro gi dwaro mar KUP ni mar ene motelo ne chenro mar choko sei mar jopiny ne kwedo tend Kenya Kwanza. Jakom KUP Geoffrey Pale olando ni aput machiwo kum e duond burano osechako chiwo kum ne jod bura ma oseringa ataro gi dwaro mar katiba margi ni mar nyocha gi sedonje winjruok gi tend Kenya Kwanza. A few months ago, KUP entered into post-election coalition agreement with Kenya Kwanza. We are therefore part of the Kenya Kwanza government. As a party, we dissociate ourselves from signatures being collected by Honorable Kosing, who is still our member by law. He is not doing this as a party, but maybe as an individual. We therefore urge all KUP members in the country and also within West Pokot to ignore signatures collection by Honorable Kosing. The party has not sanctioned such a move. Ikiwa yeye ametofautiana na sisi kwa ajili ya kusema hawezi kuungana na chama hiki cha Kenya Kwanza, basi sisi hizo tutahandle, sisi wenyewe tutahandle ndani ya chama.